Tarik 16 dwe mar abiriyo higa 2026 machiegni weche manyien e kidieninde mar podho chieng' nyinga Joash Odhiambo Mitula ka jaloko marwa nyadendi Bella Achienga. Wachako kamodo ni yiero dhi nyime kar chung' od bura nindo ma Ol Kalou manindo yiero madundo manindo mar manyo jaod bura makono bang' kiarao koro ne wito ngimane. Kisera mar ombulu osebedo kadhiyo nyime kuom kinde ka ywaruok mapek nitiere kind duond buch siasa manindo mar UDA kaachiel kod DCP ka oganda nochako mondo chakre sa 12 makogwena mar mondo giyier jatelo magidwaro. E kind nendo bende jachung' mar DCP manindo Migosi Kamau ojango kanyiro chir magin godo ni gidhi yudo locho ka osire kod seneta John Meth mabende en jagoro maduong' mar duond buch siasa mar DCP moyango ni chenro duto nitiere kare. My name is Sammy Douglas Kamau Awero, the DCP candidate for this by-election on Kalau constituency. I've just cast my vote right now, and I am very, very, very happy at the speed at which the IBC is working. I had the privilege in the morning to visit several of the polling stations or polling centers. The turnout is very wonderful. The people have come out in numbers, and the officers that are there are doing quite a commendable job. Just a few hitches here and there that are common, like in the morning, some of our agents were asked to provide copies of the ID, which is not a requirement by law, but we had the RO solving the problem adequately. So from where I sit, the process is going on very nicely. The security is very tight. The people are coming out in numbers, and I'm urging them to continue coming out. There's still time until 5. Those that are still traveling, we wish them well, safe journeys to arrive here on time so that every vote counts. And the process so far is satisfying. We are very satisfied by the plans and the way the IBC is running this election so far. We can't say that we have seen any major issue, especially from the referee, who is the IBC. And I think also in my history as a politician around, this would be one of the highest turnouts that I've seen around that everywhere in the constituency. The people are out, and they are out in large numbers. Komachielo en jopur mowuok e alwora ma Nyanza koro gi kinde nindo ojiwe mar mondo mi oyien ne kanyindo ni gitimo pur manyasani manindo mabende tiyo koda gik moko ma ok keth alwora kaachiel koda ngima mar mondo mi giber chenrogi mag pur kendo giyud gigo kata kothe kaachiel koda alode mabende koro onge koda kwiri moro amora. Jipo machalo kama endi ogole koda Migosi Eric Okelo mana achiel kuom jotelo e riwruog nendo mar Cereal Growers Association e bade ma kaunti ni ma Kisumu e kinde mane gimodo e sikund onogo manindo mabugo mayudore Nyakach sub county e kaunti ni ma Kisumu e chenro nendo mar timo pur machalo kamano e sikul nendo mabende oluwore koda lai mar somo manyien mar CBE. E kinde nendo bende jonyuola ojiwo kinde nendo bende jopuonj ojiwo jonyuola mar mondo mi koro yie ne ni giweyo nyithindo thuolo mar mondo mi otim chenro mar pur machalo kamano ma iriko jiwo ni en ginendo maber mokalo. Project momiyo wan kaka wuono iluongo ni Sustainable Farming, Inclusive Markets and Trade. Watemo mondo mi promote resilience e community, especially yo mar konyo jonyuol gi nyithindo o understand kaka wanyalo timo wach mar alode ni dala. And mae watimo mondo mi waket ranyisi be ni jonyuol, especially kata jok modak e bombe, ni mae gima nyalore e town. Eche okawo space matin and then pi bende ok odwar mang'eny. CGA tiyo in 5 counties through the project mar Sustainable Farming, Inclusive Markets and Trade. And in Kisumu, we cover 5 sub-counties. Koroma wan mana nyaka Chibugo Primary School,
but magi ma watimo in the other sub counties moriwo Nyakach, watime Muhoroni, watime Nyando, to watime Kisumu East gi Seme sub counties. Koro watiyo gi lead farmers manie ground mwapuonjo go jopur, to at least bende waketo go demos mondo mi japur one gi wang'e to okonye mondo mi odhi otimo wuon e dala. Koro seche mwatimo maindigo ok wakete nen mar jopur nikech agriculture cuts across, cut even the civil servants and other employees. We are looking at even the school embracing this to help in the school feeding program mondo wayud nyithindo manyalo chamo gima nigi ndhadhu mabe konyogi in memory and ginyalo somo ka gin jok motegno, and even also take this at home ma kopo ni ng'ato wuok e school ka gin dala, it helps in the diversification ma jonyuol bende nyalo yudo go yuto. My name is Dr. Abednego Kiwea. I work for AGRA, and so today I'm very pleased to visit this school, the 4K club. What they're learning here is also helping in their competence-based education curriculum, and we are very pleased with what AGRA is doing to even support the government of Kenya in their bottom-up economic transformation agenda. We work with the governments to ensure that we are bringing agricultural transformation in that particular country. Odoyo japuonj maduong' mar Bugo Comprehensive School. Alotegi konyowa kuom konyo gimiluongo ni nutrition mosebedo ka chandowa ahinya. Mae gima kore timo agriculture as a learning area. Koro osemiyo nyithindo bedo gi yot. Nika koro kiwuoye multi-story to gibiro giyudo mana ka. Ne jonyuol ni wan wasekawo thuolo mar puonjo nyithindo. Kendo wagombo ni kaber to ka nyathi obiro dala ni odwa chako gima kama manyalo kelo ni pesa, nyalo konyi e yor kungo, kata nyalo konyi e yor nutrition, mwawacho ni e yor chiemo. Wagombo ni jonyuol okaw wach ni obed motegno ka gitudore gi nyithindo mondo gichaki. Oganda mawuok e kaunti no ma Migori koro jiwe mar mondo mi owuog oko kendo kaw pande kaachiel kod ndikore kaka jolut ombulu mar mondo mi gibedie thuolo nendo makare mar yiero jotelo ma gidwaro kendo makare. Kwayo ma kamandi ogole kod jaod bura ma Suna West Migosi Peter Masara e kinde mane otelo ne chenro manindo mar kaw pande kar tiegruok onogo mar jopuonja manindo ma Migori TTC kama jiwo jopiny mar mondo mi one ni otiyo kod thuolo machalo kamano e yudo obogo eko ma ochuno. E kinde nendo bende Migosi Kennedy Okoth ma en apisa e duol machao yiere pacho kendi IBC e kaunti onogo kwayo josiasa mar mondo mi oyie one ni ginyayo kwe kindgi to moloyo kinde ma gibago rombe mopogore opogore. Uganda pok ondikore kaka jogo ma jolut ombulu ka thoth oganda mago mabende nitie ma onge koda kaka kipande gino mabende kelo pek e wechego mag timo yiero maka kod kacha chopo yiero moitimo e pacho kaeki gino mabende koro nochuno jaod bura ma Suna West Migosi Peter Francis Masara koro to ne bago chenro nogo mar puonjo oganda ber mar bedo koda kawo pande kaachiel kod ndikruok kaka jalut ombulu e pacho kaeki. Magi ne otimo e seche ma onoromo koda ka oganda jodak ma Migori e kar tiegruok nogo mar jopuonj Migori Teachers Training College. Oyud nafas mar ng'eyo ni ji adi to odwa budget kodgi nang'o to odwa timo negi nang'o. Mar ariyo, wadwaro ni mondo waregister go wach mar osiptal kaka SHA gi gik ma kamago mondo nyithindwa bende oyud pesa mar nyota cha nyaka ibed gi kipande. Mondo yud pesa mar Youth Enterprise Fund nyaka ibed gi kipande. Mondo yud tich nyaka ibed gi kipande. Koro jowa nyaka register. E kinde ma kamano jaod bura no kwayo oganda mondo koro tuwuog oko kar rombgi mondo mi koro to ndikre kaka jogo ma jolut ombulu ne mar bedo achiel kuom jogo ma jolut ombulu gin jogo ma bende koro bedo e laino manyime mar yiero jotelo nogo mabiro chwalo chenro mag dongruok. Kwayo kendo wawinjore ni e gweng' ka gweng' ji dhi bedo kendo ging'iyo ka gikwano ka gimanyo ni to ng'ama pok o register. To mar ariyo, kiseyudo kipande to nyaka ikaw ombulu, kech ombulu no e teko mari. Ma wach mabende omed siro koda ka Odiochieng mabende en apisa e duol matayo yiero kaachiel kod goro kiewe pacho kaeki mano IBC ahinya te bade ma Suna West gino mabende okwayo thoth oganda mondo koro tuwuog oko kar rombgi mondo mi ondikre kaka jogo ma jolut ombulu. Wajiwo mondo wadhi e ofis mag IBC kaka plans manie mondo wakaw kura nikech kura no ema determine the kind of life what they live ka waseto kura. Tiyo koda ka thuolo no mar kwedo jotelo
wechego mag kelo koko e kinde rombe mabende gin godo, gino mabende gitiyo koda karawere kendo gikelo koko maka kod kacha. Oyango ni magi ok yo achiel mar kelo oganda kanyakla kendo koro to jotelo nyaka were koda ka timbe makoch makama chutho. Tendwa duto ma josiasa watemo nyisogi mondo giwe wach violence nikech violence kelo mar pangruok kalatvlive kowuok e kar chung' bura ma Suna West, kaunti ma Migori, nyinga Gor Kolin. E kaunti ni ma Kisumu ni okil Fredo Dumo mabende gato kom nendo mar Senate yiero ma higa manyien mar 2027 kaunti ni ma Kisumu koro no bagoromo koda nyamrero amoyo kanyindo 200 mowuok e kar chung' bura ma Kisumu West e kaunti ni ma Kisumu kago kang mar neno ni obere chendo gi kuma githieth e kind oganda ka otwa kod goyango ni ber ka kure miyo gige thieth weko mabende owinjore mar mondo mi oganda omede dhi nyime kod yudo kanyindo chendo gi kuma githieth kendo jiwo mar mondo mine kaka ngima gi nyalo bedo makare kod neno ni gik moko duto madwarore giyude kinde ma gidhi nyime kod chwalo chendo gi ko magithieth ne oganda e kaunti ni ma Kisumu. The most important challenge majawagi nigodo and sustenance of their life. These are the first point of call. Ngata ma oinyore dala mine wa ma nyuol kamano gine magibilo mokwongo. However, they have not been taken care of in a proper way. Yeah. Nitie wach mar spite. The agreement was that the national government will give a portion to the county government when golo margi. Koro mamiyo wach mar the community health promoters bill en gima sega kao in a very very serious way. Teni gima nya koro wa follow up. Ok dwa bed gi nyamrero ma gidingi thiedho ji. Ten kang odhi hospital to onge kata mana pesa. Say ye ni the whole county wadhi bedo kodgi mondo ang'ine ang'o wach uniform gibedo godo tend be watimo ang'o wadhi ng'iyo negi as we look forward to the health promoters bill madhi push mondo timo ang'o okoni. Machon en jatend migawe pacho kaendi kendo jaod bura mar Riede kinde mokalo manindo Rafael Tuju okwayo kwe kendo oganda kinde niendi ma jonjore mwidendo gi dhombo kaka gunsa osebedo ka monjo rombe gi kumopogore opogore ka otwak e boma niendi ma Kisumu. Tuju wacho ni Kisumu en kanyendo ma oganda nitiere thuolo mar mondo mi koro gimole kendo ta chendo magi mopogore opogore kokwayo rowere mar mondo mi oyie one ni gibedo jogo ma ok ti godo e weche mag siasa kendo jiwo jo Kenya mangima mar mondo mi oyie onya kwe kindgi. As a shopper, walk in the streets as a free Kenyan, and I think it's very important that we send the right message to the rest of Kenyans that Kisumu is not a town of goons. I know we have a lot of unemployed children. Many of our children are employed. They are suffering. They need jobs. They need opportunity. But the fact that somebody is jobless and in that respect hopeless does not become a goon or a sagwenya. So I think the engagement I've been having with the youth is how do we resolve our problems peacefully? And then how do we make sure that they don't take, certain leaders don't take advantage of them, pay them money so that they fight each other with bows and arrows, clubs and pangas. That is not us. That is not us. We are a gentle people generally. Ewechege kuma moke ni Senate County ma Nairobi Edwin Sifuna korogi kinde ni endi duond siasa mar ODM ogolo oko kaka jalop jalegi kweth manoka e od bura nogo kendo kare kao koda Senate County ma Migori manendo Edi Okecha. Inyalo paro ni ywaruok osebedo ka nitiere kinde Edwin Sifuna ka achiel koda duond siasa nendo mar ODM banka koro sere mar siro lwedo jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto mabende koro nomiyo ODM ne ogole kaka jagoro margi maduong' ni ok odwar luwore kanyendo kod dwaro maduong' siasa nendo. Thuolo machuok mokalo Edwin Sifuna oro ote gi kuma kopoch gi paka ne nyawari mabende en Senate County nogo ma Migori mabende koro omako lemo machalo kamano endo gi e kinde niendi gi kanyo ema kele gi komar miweche manyien e kidieni mar podho chieng' bedo mana kete Kala TV nikech ma e odwa nyinga Joash Odhiambo Mitola ka jaloko marwa en nyadendi Bella Achieng'.